Riwruok mok mar piny owacho mar Green World ochako chenro mabiro reso jokuny mula kendo geng'o thoe ma kinde ka kinde e kaunti ma Siaya. Kano wuoyo gi jofwambo, jagoro mar riwruogno Isaac Otieno olero ni chenro ma gin godo en miyo jokuny mula gige tich manyalo konyogi e kinde ma gikunyo kendo tieko chutho lalo ngima gino mosebedo midhiero maduong' ne jokuny mula e kaunti ma Siaya. Riwruogno endo bende konyo jokuny mula donjo weche mag pur kachiel gi konyogi bende gi yawo bengi ma ginyalo timo kungo kendo chano yore mage mag omenda. Mining osebedo ka kelo tabu mang'eny moso e Siaya kata Asembo kae, yudo ka jomoko tho to ma osebedo ka timore nikech negligence. Dhano chako pur to dhano ok ger bur. Koro wabiro as a game changer. Masani yudo ka jowa matiyo ka nyaka wager negi bur ma sama gikunyo kacha to their safety is taken care of. Sani wamiyogi helmets, wamiyogi overall gumboots, ma in short wamiyogi protective gears mondo wa make sure ni sama gitiyo cha to gitiyo ka gin safe. Then ok wang'i ngimagi masani kende, wadwa ni sama gitiyo kucho nikech this thing is seasonal, inyatime higa achiel higa ariyo to rumo, to kata kobed permanent to nitie higa ma kosechopo to teko ni cha dok piny. Whatever they are getting here, 10% mar gima giyudo gidirect e weche mag pidho gwen. Nitie gik mang'eny ma Green World puonjo kaka kano pesa, yore ma unyalo improve go pesa matin muyudo in a day. Yudo ka seche moko ng'ato nyalo yudo 100% in a day to yudo misuse. Koro Green World biro ka puonjowa kaka wanyalo loso pesa wa moyudo in a day mondo bed pesa moro manyalo konyowa in the next future life. Sigana no bende chak terowa yueyo machielero kamano Nyashantel kantiere Ragumo iwacho ni neno ramogi maber kabisa. Eunice mako wino neno ramogi kentiere Kisumu aka Onyango Simba iwacho ni wabende pok waneno jolutombo lugo kiani mano gweng' mane kata kanye ramogi matiang'i onge ni sani Gachagua ok nyal sire wach bende wacho ni oduog mana